Rolalo ma Migori kochakore kawuono kalora ni aora Migori medo pong' gi koth ma medo chwe. Joriembo koro nyis mondo oti gi olalo ma Kiringi e apaya ma Migori Kehancha. Matimore kinde ma jowuoth madhi e kaunti ma Kisii, Migori kod Sirare nomoke olalo ma Mugeni tok aora ma Kipsinoi mayudore apaya maduong' ma Sotik muomo. E kinde ma koth mapek medo goyo gwenge mopogore opogore kendo kelo midhiero ne jopiny, duol mochung'ne gedo mag apaya pacho ka Kenha olando loro lalo ma Migori tok ne opong' kendo bathe barore kane koth mapek ochako chwe higani. Koth modhiambo manyoro ne omedo kelo midhiero ne jodak e bomano ka dukni, udi kod ohelni pi nomuomo to ka aora ma Migori ne omuoch. Kawuono wan gi tabu mapok naneno nyaka ne achak loko Migori ka. Pi opong' makata sani kung'iyo kacha. Uyudo ka pi opong' mopong'o nyaka depe mancho okete gik moko. Kata chiro kudhiye kata jowadwa unyalo neno kod wang'u. Onge gimoro amora ma mine okonyo. Okonyo gik matin e takataka man kaegi. Magi gik mwayudo. To mende odhi fulu odhi mowang' maonge kaka wanyalo konyo. Pi odhi gi lewni te. Kiwuotho e pi. Iwuotho na kikwang'a gi pi. Lewni olewre lagi malo kama. Pi kiwuotho chopni e bundi. Ne an gi gik mawata 180. Akonyo mana ndo ariyo kende man ga 2,000 gi wiye. Modong' odhi te gi pi. Kuom mano, gavana e kaunti ma Migori olando chugo komiti mabiro rango chenro mag geng'o oula e kauntino kaachiel kod rakore gi midhiero manyalo wuokie. Waloso disaster team no mondo gi waziri mara mar finance mondo wang'iyane gima wanyalo timo ne jo Migori duto gi jo ohala ma gigegi okethore. An kaka gavana maru abiro manyo matin ma sirikanda nyalo yudo gi manyalo yudo gosiepena mondo wane kaka wadino fuok mantiere. Adwa tudora gi sirikal mamalo, wang'eni county commissioner nika, kang'eyo ni president ma Kenya bende nitiere, mondo achiwnegi kwayo ni ngima gi mwandu jo Migori ni kama tek. Komachielo, jowuoth ne omoko kuom seche buora e olalo ma Mugenik e apaya ma Sotik kochomo Kisii to ka aora ma Kipsonoi muomo kendo rocho wuoth e kind Kisii, Migori kod Sirare. Machi ilijaa hapa Mugenik na tunaomba serikali mtusaidie kutuchengea hii daraja ya Mugenik. Sisi tumeumia sana. Tunaona amefunga biashara sana hapa Sotik. So serikali mtusaidie, mtuangalilie hii daraja ya Mugenik. Tumeumia, hata wafanyikazi wenye wanafanya kazi Sotik, wafanyikazi wa matatu wameumia, na tunataka president utuonee hii daraja ya Mugenik. Hii mto imetusumbua kwa muda mrefu, ikinyesha mafuriko inakuwa gari zinashindwa kupita. So tunaomba serikali iwasaidia watu. Naona venye watu wanasumbuka kurudi, wengine wanasumbuka kupita. So tunaomba serikali iweze kuweka hii barabara flyover ili maji iweze kuchukua watu, isiweze kuchukua watu. Kama no bende, jowuoth ne omoko kuom seche modhuro Sultana Mood e apaya maduong' ma Nairobi kocha Mombasa to ka aora ma Sultana Mood ne omuomo. Kutoka Nairobi tulikuwa tukafungiwa na maji hapa kwa barabara main road, Mombasa road hapa Sultan Hamud, na kukuja hapa tukafungiwa na maji hapa kutoka saa 12:30 asubuhi ya leo, na mpaka wa sasa hatujapata nafasi ya kuvuka kiposa tuende function. Kwa tumetembea huku kwa in-laws kuja kuona one of our mother-in-law akiwa mgonjwa, na sasa tumefungiwa hapa. Sasa tunashindwa haki, sasa tutawahi fika kuona mgonjwa. Kila tunaweza fanya ni kuomba serikali yetu iweze kujali maslahi ya wananchi, itutengenezee angalau barabara. Bridges are so poor. Watu wakae safe, singie kwa maji, na pia tujaribu kuhamasishana sisi wenyewe. Kama uko na mtoto ako shule, hakikisha usalama wake umeimarika. Chalma kamano bende nene apaya maduong' ma Mai Mahiu Narok kama geche ne omoko kaluwore kod chal marach mar apayano. En midhiero mamedore ka imedo kwa jowuoth mondo obed motang' ne aoche mapong', piny maneno mawiriwiri ka bende gibed ka giluwo ote mioro kinde ka kinde e wi chal mar kor lwasi. Ne Ramogi TV, an Ochieng' Emmanuel. Aparo ni bende kinde ma sirikal medo jiwo oganda mondo mi odar odhi kuonde moting'ore nego bed ni chiwo negi ler ni kama oting'ore no ni kanye